Tendo osiptal ma Kenyatta oyango ni gin kod jotuo 4 manyochopi kanyo kane kod hinyruok maricho motenre kod odorofa manyolwar kuomgi Karen. We wish to confirm that we received 4 casualties from the Karen collapsed building. The 4 of them were brought to KNH last evening. 2 of them in very, very critical conditions, and the other 2 with soft issue injuries. 2 people are dead. 7 were injured and taken to various hospitals within the city. Jotuo motony tho pimo chal gima otimore ne jowetegi manyogi yaro mana toko tumbure kuomgi kagi wuoro badruoth Nyasaye manyone kodgi. Kiendelea kusikia mara moja imeshtuka. Kushtuka hivyo sisi kwenda kushtuka tukimbilia usalama, kumbe ilikuwa tayari imevunjika. Wenye tulikuwa ujuu wote kuteremka tuliteremshwa nayo. Kufika chini wengine tukafunikiwa. Kutoka hapo mimi bahati nzuri kwenye nilikuwa ni mkono ilitoa nje, ilikuwa kando kando. Tulipokoroga sisi tulikuwa wafanyikazi wapo chini, wengine walikuwa juu. Tulikuwa na operator wa crane na operator wa mixer. Hiyo sasa sisi tukiendelea na kazi tulistukia hiyo nyumba ilikuja tu once. Ilikuwa tu mstuko. Sisi tukiwa hapo chini nilistukia tu, hata mimi na mwenzangu tuliruka. Kuna na mmoja wetu operator mmoja alikuwa amefinywa ndani. Sasa ndiye alikuwa anasema tu nisaidieni. Magiti murema ndalo machok to korofa ma South Silwar kendo weyo ka jo ohala ma wuok South Sea kwano lal kutende kod kuo kod mecho ma jonjore ne ochako timo kinde mane rofa nolwar piny kendo weyo ka oilini orochore. From inside stolen cash, stolen also our goods, more than 7 million approximately, but we did not figure out still today. My dear, even we can't sleep even night because it's a very big loss. It continues like this, we lose more customers and businesses. To get them back is going to be very difficult. They've suffered immense losses. As you can see, this is the main business center in South Sea. We have banks, we have butcheries, we have shopping supermarkets, and from what we can see, maybe they've lost almost amounting to 60 to 70 million. Those who are actually the contractors and the whole thing, and then joint efforts with the government and ourselves will actually avoid such things to happen again. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kama chelo nyakoro mgejwang johala ma Nairobi manye macho wango dukni magi Luthuli Avenue medo kwano lal mano mar mwandu kagiywak ne sirkand kaunti ma Nairobi kuom yulo etich kendo kedo kod masiche mago matuch kaka mago mag mach. Komanda mar obila ma Nairobi Central kaloso kod Ramogi TV olero ni okwach kich luwo machiegni gima dikel Meya Areo ichuny boma ma Nairobi kuom kinde machuok kendo weyo ka mwandu mapoko yang nengogi okethore. Cynthia Onyango nolimo kar masirano kendo koro miyo ler mathoth. Emane en chal mar mach ma lipot mar obila yango ni ochakore kar sa 11 mar odhiambo. Ka apisa mochung'ne simo mach mag 10 kaunti ma Nairobi temo kar nyalo margi mar tieko mach makamano, mach manoweyo ganda kod hum mathoth kaluwore ni e juma achiel ni chieng' tich ariyo od ohala moro ma bende yudore thenge mar ma bende mach nyocha omuochie kendo kelo lal mapek. Okinyi mar Jumapil, dukani mayudore apaya matin mamunyu e alwora ma Luthuli iro pod wuokie. Seche 12 bang' mach muoche midhiambo manyoro kendo weyo weg ohala maka kod lal mapoko yang kwanne. E kinde ma obila pod omako chenro mag geng'o ganda kik chop machiegni, pek mar masira makama neno e wang' johala ma uso ka magie sani kwano lal mathoth mar omenda ka bende giywak ne tend kaunti ma Nairobi kuom keto ikruok mandhim. Nasikia kuna uhaba wa maji, hizo marari za maji lazima ziende JKIA, vitu zingine to improve. Kuzima moto ina take 2 to 3 days ndio izimike, vitu kama hizo warekebishe. Juu wakati inachukua muda sana tunapoteza a lot. Their equipment ama tanki za maji hazikuwa equipped properly, pipes zinamwaga maji zimetoboka, kwa hivyo they were not able to contain the fire. Lakini response ya City Council ilikuwa very slow,
they took around 1.5 hours to respond to kwa hiyo moto. Giwago lal magimedo yudo kaluwore kod chochni mag yore ohala ahinya e teko mar sitima kod chiwo thuolo mar timo nonro magiwacho ni kawo kinde kendo medo mayo gi thuolo mar yudo omenda magichulogo udi kod dwaro mamoko. Sasa naona pia hii wiki ijayo unapatanga mkasa kama huu ukitokea, kuna shinda ya kufunguliwa. Kama sasa building haitafunguliwa juu ya stima na mambo zingine. Kwa siku unapata kuna lori zinapakingi mzigo hapa za kutoa mzigo na TV, mambo ya simu hapa. Kama leo zingekuwa zimenjaa hapa, so unapata biashara mingi tunapoteza juu ya kashfa kama hizi. Ikinde mapenjo pod medo nyuolore ewi mee mosemuoche chuny boma ma Nairobi, komanda mar obila ma Central Philemon Nyakombo olero ni majno obila oywarego kuom kinde malach, ka olero ni onge ng'ato ang'ata ma owito ngimane kata yudo hinyruok. Nyewa higi majno banyo watieke dakika moko kokalo saa 6. Majno nochako moko kinyi to kawuono bende ne wamanage mana gi jo firefighters mag Nairobi County Government. Onge report mora mora nitie ng'at manyo hinyre. En wach mwaluwo mondo wang'e gimomiyo gimanyo moko majno. E masira masani nono kod obila mag okwach kich mabende olimo kar masirano kendo kao nyirni kod gigo manyalo bedo ranyisi mar fwenyo gima okelo majno kod mayande omuo chieng' tich ariyo. Komanda mar obila okwayo jopiny mondo kinde duto beda kicha kendo thegre kod chwalore machiegni kod kuonde ma masira makamago nenoe. Ber kako kwan expert e nego mach to wasudo chien. Sudo chien no geng'o gik mang'eny, geng'o kuo, geng'o jomafundu manyalo chako mayo jowetegi, to wamiyo nyaka jotich mabiro e emergency nafas. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi Central Business District. Kaporo ntiere mago ma Nairobi warangana matimore oko en chenro mar lamo mano yuore kod jatend bura mano mar DCP Rigathi Gachagua nobedo gi rochruok mondo bang' kweth moko ariyo mag rowere rakore kar lamo mano ma African Independent Pentecostal Church of Africa mano e kar chung' bura mag Tudu South County ma Kiambu. Gachagua oseyo jatend piny William Ruto ma wacho ni emano loso monj makamano koramo ni ngang' jatend piny ok bi yudo ombulu e alwora mano mar God Kenya bang' rem chopo singo mano chiwo negi mano yiero mokadho. Jachung' weche mar Oken Muga miyo ler mar wachno. Ne en rakruok manotimore kind kweth ariyo mag rawere e alwora mar kanisano mar AIPCA mane riko bago lamo mano yuorie kod jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua. Ne ochuno obila mondo mi ne odonjre mar temo kweyo weche katiyo kod iro malungo wang'. Jogo mane oyuoro e lamo makamano bende ne oyudo hinyruok e kindeno. Basni maitudo kod sombo ka ji kakelo e kanisa onogo bende ne ok odong' chien ni mar nokethe tulo nogo. Chenro mag wuoth e apaya ma Kiamoria, Gatundu South e kind mamoko bende ne ochung' ka derepe ma tiyo kod apaya no koro ne chuno mondo mi owere kode kendo tiyo kod apeni mamoko. Tumelia sana na tumesikia uchungu mwingi kwa maana hatukuwa tunategemea ati tutapigwa na tear gas. Tumeletewa ghouls, wamekuja huku mpaka kwa kanisa ndani wanaturushia tear gas. Gachagua wuon to oseo sirikal ba wacho ni ma otudo monj makamano. Why are you sending criminals here to fight people? Gachagua bende otiyo kod thuolo no mar dok ne jatend piny machon Uhuru Kenyatta e weche ma iluoyo ni dibed ni ene ma orocho duond bura mar ODM. Uhuru Kenyatta alijaribu kusaidia nyinyi, kusaidia baba apate uongozi. Alimsaidia hapa mdimani na 1.3 million votes. Gachagua ne oten kod jotelo mamoko kaka seneta ma kaunti ma Kiambu Karungo Othang'wa, seneta ma kaunti ma Murang'a Joe Nyutu, jaod bura ma Kajiado North Onesmus Ngogoyo e kind jotelo mamoko. Ken Muga, Ramogi TV.
Kamachelo eni jatend piny Kenya William Ruto ochako yanga romo mago e gwenge mago mag Masaa mar piny Kenya. Odiochieng' manyoro Ruto ne ochopo e alame kanisa moro e gwenge ma Othaya e kaunti ma Nyeri. E limbeno nomedo singo ni odhi chopo kare singo mage mane omiyo oganda mawuok e god mano oganda makono kod jo Kenya mamoko. Omedo seyo jalupne machon Rigathi Gachagua ma owacho ni kwede maonge agenda. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba ile urafiki ambayo tumejenga ni urafiki yenye iko na msingi. Najua kuna watu wanafikiria ya kwamba wanaweza kulete siasa ndogo ndogo, kelele ati waharibu ile msingi tumejenga. Hiyo haiwezekani. Watafute kazi nyingine ya kufanya. Hii tunatembea pamoja. Nyinyi mnanielewa? Na mimi najua mtihani iko 2027. Si ndio? Na kila mtu si atapimwa na ile kazi amefanya. Kwani huku Nyeri mnachagua watu kwa sababu ya sura. So tutakutana huko. Wale wa matuzi na makelele na fitina na vitimbi tutakutana huko mbele. Ama namna gani watu wa Nyeri? Mimi nilimpigia kura akawa rais, na nyinyi mimi sijasikia rais mwingine. Kwa hivyo mimi bado niko na rais. Unaelewa? Na kama governor ni lazima nije nipokee rais, tuongee mambo ya serikali na tuko kazi. Siasa ikifika Nakoromojo wako kazi. Nitie mathoth mapote ngore karka eni jalupa jatend jotije piny owacho mano Eliud Owalo gikone oyangole kumare mano mar laro kom mar jatend piny Kenya yiero mar higa manyien mano bang' sumo paro kuom ji mopogore opogore kuom thuolo mohewo dwe achiel. Kano loso e sach nyasi mano mar ringo higni 106 nyaka ne ik nabii Yohana Owalo mar kanisa nomiya e log tich margi ma oboch. Owalo nowacho ni en kod lony mararie e weche mag telo mano bang' telo e campaigns mag maneno gai mar ODM Raila Odinga higa mar 2013 kod tiyo machiegni kod jatend piny masani William Ruto gino mowacho ne osemiye rieko moromo. As a principal, I worked for Wetangula also as a principal. Subsequent to that, you are aware I had a short stint in the NC party. I've also worked very closely with President William Ruto. I played a fundamental role in Ruto's 2022 presidential campaign. I brought Ruto to Nyanza at a time when nobody could imagine. But come 2027, I want to change the paradigm. I will not continue working for political individuals, but I want to work for the Kenyan people, the Kenyan masses. I've today made a deliberate and conscious decision that cometh the year 2027, I'll be submitting myself as a candidate for purposes of the presidential race in the elections for purposes of the presidency of the Republic of Kenya. And I believe my track record as a performer, a results-oriented person, a risk taker, will stand me in good stead for the benefit of the Kenyan people. Nyakora mjuang mana mono mwakoni kote neko sigana mare Eliud Owalo nyoro otieno no wacho kacha ni ogwetao resignation as the deputy chief of staff delivery and government efficiency mano resignation mare kata gwetao mare Eliud Owalo ko wacho kanyo ni bedo no selano dhi chung kaka jatend piny Kenya yiero maduong' mabiro okete kamoro ma ok dodhi nyime tiyo e sirkal masani mabende ogeno mar golo kochopo yiero manyien mano kotenore kod yiero maduong' madhi bedo kar kacha. Owacho ni koro sani otiyo kacha wacho ni have therefore resigned from the position with immediate effect mano mar Eliud Owalo. Sigana thothanya kar kacha lugi mbui mago mag Citizen Digital mar mondo mi ing'egi kod kuku margi mana kaka yudogi kar kanya koro mogi jwang bende mbui mag Ramogi TV kama mora mantiere. Wadhi nyime ka kod weche manyien ni jalupo gai mar Jubilee Dr. Fred Matiang'i owuok oko motegno mano mar medo seyo sirkal mar Kenya Kwanza e wi chal mar sekta mano mar somo. Ka oloso e lamo e kanisa moro e gwenge ma Kiambu, Matiang'i owacho ni sekta mar somo
ok maber kendo mano kelo luoro ne oganda. Omedo ywak ni dibed ni sirkal ok maber chenro makamano kata mar ndiko oganda kaka jogombulu. Solve these chaos that you have created in the education sector. Sababu sasa tunaendaje Singapore na ushezi kama huu? Mimi nawahakikishia, if you trust me mkinipea hiyo maneno, nitarudisha Linda Mama and we will clean up this madness that you are seeing wametuletea katika sekta ya elimu. Return a secure country that is predictable. Si haya mambo unaona hapa eti watu wanapewa vitambulisho foreigners who are not Kenyans. Si mnajua hiyo maneno? Eti kwa sababu watu fulani wanataka kutafuta namba za kura. Kwanza kudanganya watu eti unajua grupu fulani nayo imezaa zaidi imefikia kama zile namba za mlima. Ushetani kama huo na ushenzi kama huo Mungu hatakubali. Ndugu Fred, watu wetu hawana maji ya kunywa. Hakuna madawa hospitalini. Kila kitu ambacho ni cha nchi yetu, Kenya is a crime scene. Wanaiba mashamba ya serikali, wanaiba pesa ya kutengeneza barabara za Kenya. Ukienda Trans Nzoia wamechukua shamba za ADC zote. Kenya Seed wamechukua. Ukishinda uwe president, hizo vitu zote urudishe. Timu ambayo mnaona ya Fred Matiang'i haina vita. Sisi tukiona vita tutaondokea. Hatutaki matusi because the God is intentional. What he wants done will be done. So you don't need to fight, you don't need to insult, you do not need to get this country into a speed. Kama chelo kwa kimatimure Kiambu, sani koro jonyuol kwano manaseche. Sani tujupuonjore manyien mago mag grade 10 donjo sikunde mago mag senior. Sikunde ko jonyuol onyiso ikruok magi moseketi. Ne wagoyo tarubin sikunde kod kuonde mago maga nyiew marango chal mar ikruok. Odong mana seche to jopuonjre mokwongo mag grade mar 10 donjo sikunde mag senior secondar. Ikruok makagi kacha onenore sikunde kod kuonde mamoko ma jonyuol ochopo ka ginyiew gige dhi sikul. Sikunde ni kod siso mar donjo e grade mar 10. Kendo waikore mar kelo mar yudo nyithindo mabiro majoin wa manyien kowuok e junior school. Waseikore kendo ikruok marwa mag classrooms, ikruok magwa mag kuonde magibiro ninde osechopo yo makare kendo wan gi geno ni nyithindo gidhi biro warwako giduto. Jonyuol matero nyithindo Kisumu Boys bende koro koni obed gi thuolo mano mar manyo uniforms kuonde mamoko. Weche mag uniform school ok nigi dwaro mar timo ohala gi janyuol moramora. School ok en kar ohala. Wamiyo gi thuolo mar nyiewo gi kuom jogo ma uso gi e town kuondgi. E sikul Mama Seno e kaunti ma Kisumu, jalup japuonj maduong' leronwa chenro ma oketi mar neno ni girwako jopuonjre moa 800 e sikulno. Daher wacho ni kata waikore kamano to ok wanyal kosa achiel ariyo mar ng'ikruok. E dormitory kuma nyithindo dhi dak e kucha chande ok oromo ahinya, but walamo Nyasaye ni wabiro yudo pesa ma wanyalo mede godo matin. E kinde ma magi timore, achiedh nade pod nitiere ni nyaka sani giwacho ni gidhi kawo jopuonj mamoko mawuok e sikunde mamoko mag tiegruok mamalo. Jopuonj bende wan godo moromo, to mak mana ni nitiere subjects moko ma sani to puonj manyien iluongo ni learning areas ma waonge gi jopuonj. Wadhi tiyo mana gi jopuonj ma wan go ka ema opuonjnwa gi jopuonjego. Waburo layas, waburo tudore kata gi Kisumu National Polytechnic. E kaunti ma Nairobi, wamako wuoth kendo wadhi nyaka e chiro ma Uhuru Market mayudore apaya ma Jogo Road. Kae, warado gi jonyuol ma omako lwet nyithindgi ka chenro en mar nyiepo. En ikruok makende mar yepo ne grade mar 10 ka pek mar ngima kelo ywak makende. Piny tek gik moko gi pandisa, lakini gimo nyalo timo onge. Koro nyaka wadhi mbele mondo nyithindo dhi sikul. Bei sasa ni vigumu, bei iko juu maradufu. Kwa mfano shati unaambiwa
ni 850 shati moja. Ei chiro ma Uhuru Market, warado gi janyuol miluongo ni Chirchir. Nyathini oluongi e sikul moro e kaunti ma Nairobi. Olero ni onge lere e oboke ma oorne jopuonjre kowuok e sikunde mopogore. Unaambiwa tu school tie, lakini hujui ni kala gani. Kwa hivyo unazunguka na kuzunguka, unajaribu shule, huwezi pata hata moja wa kukuelezea. Kata odoko ni sikunde ya Okiny, jopuonjre mamoko pok ong'eyo ni gidhi kanye. Riwruok makedo ne weche somo mar elimu bora yango seyo magin godo ne sirkal kod migawo mar somo. Omiyo wawacho ni ng'eny nyithindo machopo 143 chal ka gima ok be yudo sikunde mane gidwaro mondo mi oter gieno. To kata sikunde magintiere go be chal ka gima gik miluongo ni pathways ka, yani njia margi mar somo, yorgi mar somo ka, chal ka gima ok gidhi yudo pathways mane gidwaro koluwore gi teko mar tim gi maber mar skul KJSEA. Jonyuol ne orito duoko ne giyudo. Sikunde nokete jopuonjre mopogore opogore. Kawuono odong' mana seche manok. Odiochienge bende osedhi kacha karumo. Ting' maduong' sani koro en ma jonyuol mane ne giyudo uniform madwarore, buge madwarore madonjo sikunde mag grade mar 10, mano machakore odiochieng'no makiny. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Nakora mojona dakika osekalo 31 kanyo tok sa 12 mane makelo giko mar weche manyien aduoka kod gazet mathoth pod biro kar kanyo koro mojona oko ni sikundegi. Jopuonjre osechako donjo yo machal nade kaunti ma Kisumu, Siaya, Homa Bay, Migori, Nairobi kod alwora mage ongo Tarubin nyaka kaunti ma Mombasa. Ikete kar kanyo koro mojona duogo kode ikidhi mabora. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Back to school season is here, and Citizen Duka is making it easier for every parent. All these essentials and more are available on citizenduka.com, or simply send your shopping list on 07 10 487 487, and let's make your back to school experience a little more easier. Citizen Duka, the home of discount. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi, e penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber, nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono
to onyono to choke cartilage ka toyore konyono kecheratine mare man malo mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. This January, slow your pace, quiet your mind, let the wild fade just for a while. Find your reset in nature in the wide open plains on the Masai Mara, where mornings are quiet and time moves with the rhythm of the wild. With convenient weekend departures, enjoy 2 peaceful nights in the Masai Mara from just 28,650 Kenya shillings per person, sharing sunrise game drives, open skies, and moments that bring you back to yourself. Let nature do what it does best. Restore, ground, and renew. Start somewhere quiet. Reset through our view. View Travel. Dream, explore, discover. Mama, ere kaka mama obiro ka? Dong'e wacho nenera ni gin kik gibi kae. An akia kaka gin gibiro ka. Mama! Aparo ni Diwali ni e od joka Bajwa ka dhi bedo Diwali mamit ahinya. Pari, Niti, gi Rajiv aneno ka boma dek dhi muoch kawuono. Ing'eyo, inipo mor ahinya kiromo gi min Pari. Tang'eyo ni en bende obiro mor ahinya. Machiegni mantiere kae nonro mag gazet kae weche thoth nyama timore gazet. Ni gazet ndalo mokalo ka osebedo maliet. Bende to kosebedo ka wasomo nigi ka mondo ibed ne kod ng'eyo. Yani kata kamane sebedo kata kiluwogi achiel kachiel kuonde mopogore opogore kata kinyiewo magi kata ka chenro ma kamae bende pod ok ni chopni e yo makare. Wacho kata kane pok waduogo yamo adhi bedo kodi kanya kiko mar chenro nyinga Cleophas Oluoch jagisimo kanya kwar mokiewo nyaka sango tantiere kae kod wuok Abonyo Kanyagwalo. Wacho antiere kae kod Eric Okeo Kizito. Oyawore kendo machiegni. Happy New Year. Weche thoth ahinya mobedo kae katimre to achiel kuomgi en Rupiny kod Mbakoromo. Happy New Year to you Cleophas. Waru makar kendo donjo higa manyien higa mar 2026 kendo koro Rupiny ochakre Cleophas. Gazet bende wachako to gazet kakwa nene koro wuoyo e wechego momulo nyithindo magwacho ni jo Kenya manyime, jogo ma igeno ni bro gero Kenya kinde manyime. To kaka koro sigana margi oket ka Cleophas, nitie midhiero makoro mako yore mag somo. Wacho ni weche mag omenda, ofuku ok ber makoro miyo lek mag jopuonjre mag grade 10 mano chako donjo kawuono. Moko neno ka donjo klas 10 nyalo bedo negi matek kanyo Cleophas. Ko joche mag siasa dodod bura maduong' mar ODM weche chal godo nade mutni ka kod kacha. Koro dichieng' ma kawuono romo nitiere midhi keto Mombasa maneno ni to mutni mantiere dodod bura ni inyalo tiegi nang'o, weche mag tudruok kod sirikal inyalo ket kanye, jogo mabende kontie paro mopogore kon gi koni, ere kaka inyalo chok mondo paro bed achiel. Koro magi duto nitie gazet ma kawuono ma johera mag Ramogi TV dhi winjo kokalo kae. Koro jogo mago mantiere kar kae yudo thuolo mano mar ng'eyo gi ane gi tiendgi kama gintiere ka achiel kachiel. Achaka kod gazet mano mar Daily Nation, sigana mochiw mbele kae maduong' ahinya ng'eno mie peke ite mar ariyo kod ite mar adek mabende ma ite mokwongo kama ntiere ka ma sigana mo ipek kawuono ipenjo iwinjo kanyo penjo mantiere kata wach mabende wachi ere kata ni gimomiyo ok wadhi donjo e grade mar 10 gimomiyo ok wadhi e sikunde mag senior. Magi lek duto mantiere jopuonjre mopogore opogore nyakoro mo joan ka nyalo neno gi kar ka nitie japuonjre kae iluongo ni Electa Awino mano nego bed ni riwore kod sikul mano mar Sinyolo. Ntiere kar kae Felix Kimani Kamau monego bed ni bede e sikulno mar Murang'a High School. Kaeto bang'e nitiere japuonjre machielo mano
mar monego bed ni dhi Matuga Girls, mano Frida Kabibi ma bende nitiere kar kanyo. Nitie mamoko bende, Pamela Odhiambo monego bed ni dhi Lela Secondary School, e kinde mamoko bende mapod nitiere kar kae en Lake Manimo. Ang'eno miya peke ite ka omake mana mapiyo mar ariyo kod mar adek mondo wasudi. Cleophas, ma lek mantiere geng kut, entiere geng kut matut, to duto te ma biro kod weche mag omenda. Kech sigana mag jopuonjre moket ka gi duto te kirango gi Cleophas tibo yudo ka en weche mag omenda monego bed ni gidhi donjo godo kuonde somogo. Ma giwacho ni omenda ma idwaro mar mondo mi gidonji en kanyo kochakre 18,000 nyaka 55,000 mano kuom higa. To omenda gi ka ging'iyo gi gionge godo, jonyuol gi onge godo. To piny wacho bende nosingo ni onge nyathi ma ibro we oko ma kodonjo e skul. Koro dhi bedo nade? Ma omenda moket kanyo Cleophas, mano ka pod iweyo mago moting'o mag gige nindo, jogo madhi board, moting'o weche mag chiemo, moting'o buge, kaachiel kod gik moko ma idhi ti godo kanyo. Cleophas bende wacho ni ikruok onge makare. Nitiere kuonde ma jolo weche mag somo pok oger, kaka ng'iyo laboratories pok oger. Ma piny owacho kokadho kuom jatend migawo mar somo nosingo kanyo ni idhi ger laboratories maromo 1,600 e pacho kae. Ma mano gima pok otim, to jopuonjre gi to chako donjo odiochieng' ma kawuono. Koro mano be pok ochopo kanyo e. Koro en ywak koni kod kocha. Jonyuol onge omenda maromo ma ginyalo tero kod jopuonjre gi e skul. Jopuonjre moket ka gi gin jopuonjre manotimo maber ahinya kendo ne giyudo marks matero gi skunde mane gidwaro, skunde mane gin godo kod lek. To gi lek sechegi winjo ka moko wacho nang'o ni kata skunde mane koro gintiere kodo gigeno ne gidhiye gi ok ginyal dhiye kaluwore kod weche mag omenda Cleophas. Omenda modhi modiyo weche mobedo makoro diny ahinya. Omenda odhi modiyo makoro kata rot ma ginyalo penyo godo onge kanyo. Koro gima gikwayo ni ng'ano ma chunyo lendo, piny owacho ket weche mag somo makare mar mondo mi gidonji Cleophas, mondo mi nyathi jachan bende somo bed kod gimoro momak e lwet. Iwacho ni nyathi jachan bende onego bed kod digri. Koro jogo mago wach mantiere kar kachiel kachiel. Ang' somo ok en mana sigand ji 10 ma ineno kar kae moting'o Felix Kimani, Frida, nitie Quinton Mwangi ka, nitiere Shali Akinyi monego bed ni kod Kaimosi Girls High School, nitiere Praise Mawia monego bed ni dhi Alliance Girls High School, kaachiel kod ka Patrick Miruri. Nitie mamoko bende mantiere kar kae, Fiona Makena nitiere kar kae, kirange Ingrid Anyango ma bende nosomo kacha St. Mark's Asumbi, mano Mixed Junior School, kendo koro onego bed nodhi Moi Girls Sindo, mano e Suba South. Weche thoth mantie kar kae. Ite mar adek kanyo bende nyaka romo gi jwang' kisomo sigana wasikel ne ka Ramogi TV, mago jogo mawuok ka e kaunti ma Homa Bay. Weche thoth ahinya kar ka. To nitiere wuoro ma ja higa 50 manoyudo grade mar D+, to wuode noyudo B-, mano kama gintiere kar kacha. Kendo picha ne oket piny kar kanyo ma Jojo Kumu ka entiere dalane mantiere Radiro Village, mano Homa Bay Town West, ka entiere Homa Bay County. Odiochieng' manyoro ka ida dhoge kod form mar Daily Nation kiwacho ni en sigana mar wuoro kod nyathi timo kata timo penjni kata higa mokalo bende nitie machalo kama bende mane kaunti nogo, mano ma Homa Bay Kizito. Cleophas okadho penj, oyudo D+, wuode oyudo B-. En gi assignment manyichiero ne e simu, mano mar wuode ema koro ebe koro nokawo kanyo Cleophas otimoga, opuonjre koa kod kacha, ma koro ebe nochopo kama notimo penj manyotim higa mokadho, higa 2025, otimo oyudo D+, okadho nikech nyonge klas, opuonjre mana gi assignment manchiore simbe, manchiero ne wuode, mosomo ka gi kacha mokadho kanyo Cleophas. Ne en kod lek mar mondo mien bende ochopo e mbalariany. Koro chako duongo matin Cleophas. Obro wuotho mos kanyo ma embe odonjo ne dhor mbalariany mosom. Higni 50 komed higni moko kanyo Cleophas obro bedo kod lony mabro konye timo tijege. Nitie tije ma nyatimo kata ka Nyasaye omi thuolo midak higni 90 to nyalo timo kod somo ma koro chakoni. Opimo gi wuode oyuto, en bende oyuto. Koro gigi kore Cleophas
duoko nitiere odno machwe Cleophas. Mano nyakoro mogi jwang' kirange kacha ni to gin duoko machal nade, mano ka gintiere kar kacha ka girango Orero Boys, mano ka girango duoko kata piny mane bende miyogi mar tindo mantiere e sikunde. E ite mar ang'wen ka nyakoro mogi jwang' jopuonjre maromo 1.13 donjo e skunde mag senior sani kama waloseni. Nitie ote mayudo kar kanyo kawuok kuom achiel kuom jopuonjre mawacho ni ero anto an e ndara achomo sikul ukwana hawe maber ne kama ntiere ka hawe maber ne jopuonjre duto madonjore kod sikunde mopogore opogore. To bende nitiere gik moko morem e sikunde gi. Nyakoro moja gigo morem e sikunde gi achiel kachiel githoth. Ana ite mar ang'wen mano mar gazet mar Daily Nation kendo mana ka wanyalo mana rango. Iwacho ni nitiere nok mar jopuonj, mano wacho achiel mantiere kar ka, nitiere kod facility shortage bende mantiere kar kae. Iwacho nyabedo ni desk onge, inok itimo repairs mantiere ka opogore opogore. Nitiere kuonde timo nonro kata laboratories mabende iwacho ni tin. Skunde moko kaka Maseno School nyoro kane loso kod Ramogi TV, giwacho kacha ni koro skunde subjects moko kaka mag fishery, building and construction koro kotamo yudo jopuonj. Dichuno gi mondo gidhi gikaw gi Polytechnic man machiegni kod to mana Kisumu National Polytechnic, mano moko mane wacho ni ka nok mar jopuonj bende obedo kar kae. Subject kaka fisheries koro wacho ni idhi puonj gi jomage. Idhi puonj kata kod jopuonje mag biology. Mano kama gintiere Kizito. Mano ko rango kata rango matimore e ite mar abich. Cleophas, mago koro midhiero ma koro jo grade 10 dhi bedo godo, mago gigo ma koro onge mar mondo mi chenro mar somo bede yo makare. Iyudo ka nitiere jogo ma nitie grade 10 ma koro tere skunde maboyo modhi ataro mar ni nonego bed ni ketogi skunde mantie machiegni kuma gintiere, koro gidhi maboyo. Midhiero moro machielo Cleophas en ang'o? Ni skunde mag junior moko pod omako transcript mag jopuonjre gi pod omaki, aparo ni kaluwore kod weche mag omenda ma en ataro mar chik kanyo e Cleophas. Mana kaka iwachono, nitiere somo ma sani okelo ma koro jopuonj manyalo puonjogi pod onge kanyo, ma bende duol mandiko jopuonj noyango kanyo ni nitiere nok maromo jopuonj 35,000 mago monego bed ni puonjo system masani mar STEM ni. 14,600 mago mapuonjo social sciences, 8,770 mago mapuonjo weche mag arts and sport. Mano nok makoro ntiere kanyo e. Koro ma bro miyo skunde moko koro nyalo manyo jogo mantiere kod lony mago mapuonje kuonde tiegruok kanyo mar mondo mi okonygi weche makamagi. Mago koro wacho ni skunde manyalo, to koro skunde mantie kor gweng' moko matindo ka Cleophas to dhi bedo negi matek mar mondo mi gimany giwuoth gimanye jogo manyalo puonjo weche makamago. Kamano nyakoro Ramogi Jwang' kisomo ite mar abich ka bende nitie sigana machielo kae, midhiero ma dipo ni omako sekta mar somo to ahinya lwet jopuonj. Jopuonj lalo pesa. Kendo kae en weche go motenore kod appointment letters kata iwacho ni barupe ma imiyi mag tich. Iwacho ni sani nitiere fake appointment letters ma bende ichiwo, to nitiere kinomenda mar 1,400 kod 1,700. Okwach kich ma pacho kae koro ochako timo nonro. Mano kotenore kod cartel moro miwacho ni nitiere diere kae ma nyaka sani dipo ni osekawo kuom jopuonj omenda maromo 40,046. Mano kowacho ni omanyo tich ne jopuonj ka Teacher Service Commission kata duol mochung' ndiko jopuonj. Omiye peke ite mar abich kawuono. Cleophas, nomenda midwaro kuom jogi mamanyo tich puonj ochakre 1,100, nitie kind 400 nyaka 700 kanyo, maduto te omenda makoro jogi ogolo kanyo romo 45,000,000. Mae wach makore wacho ni timo kod jomoko mantiere duol mandiko jopuonj ma TSC mantiere mosemaki mamano sub county director ma osemako kod okwach kich kanyo makoro bende dhi nyime kod timo nonro. Koro osemaka chije 4 kalure kod weche makamagi Cleophas. Koro ma midhiero ma bende koro nitiere weche mag somo ka kod manyo tije, ni nitiere barua moko mag bandia mimiyo mar mondo mi olos godo omenda kae. Koro magi gik monego bed ni piny owacho keto wang' mongotre
mar mondo mi otiek weche ma kamago otimre kamoro amora Cleophas ni tije mag piny owacho kidwaro gi tiwinjo ni nitiere jok moko ma bende biro kod kona gi weche mag miriasia barupe ma bandia mar mondo mi gilodh mano omenda kuom japiny ma bende sandore ng'ato dwaro tich to pod idwaro kuome pesa kamano nyakoro mo jwang mano ka isome kacha ite mar 5 yudo thuolo mar ng'e kacha ite mar 6 kod mar 7 omako wechego mag siasa ahinya matimore duond bura mano mar ODM wiye kacha mokwongo iwacho ni why many house resolutions are not affected by ministries state agencies mano nitiere kar kacha achiel kachiel gima dipondi kel pogruok e kind gi kiwacho ni ero ripode mopogore opogore ma koro iketo kacha e od bura bende gichopo ga recommendations ma bang'e bende ichiwo ne migepe mano nitiere kar kanyo wach mar mondo mwaranga ne ite mar 6 kae en wach mar ODM ma bende omi pek piny kar kanyo koro moge jwang kiyudo thuolo mano mar some kata mar range iwacho ni ero which way ODM iwacho ni sani crisis talks ni odhi bedo koso dhi chalo nade mano wach mantiere kar ka ang'e ni piny kar kanyo ka yudo thuolo mar range e yo makare to ineno jotelo mochung' toke kar kanyo ka gitwako rute fwambo ma en picha mano ka Oktoba mano dwe mano higa mokalo kisito weche mathoth ahinya mosebedo kar kae nikech ite mar 7 Simbarati bende oloso kowacho ni ero dong' ka ODM tiyo kod sirkal ema dhi keto gi machiegni ahinya e yor yudo telo mano tiyo gi Ruto mana ka giwache kar kae ni sticking with Ruto is ODM's path to power in 2027 mano wach mantiere kar ka achiel kachiel wamak gi ariyo kama gimakoreno kata wasudi Cleophas magi koro weche mag siasa mar duond od bura mar ODM makoro sani mutni nitiere iye kanyo ywaruok mantie kanyo en kaluwore kod telo mar duond ODM ma iwacho kanyo nitiere jomoko madwaro mar mondo mi Oburu Odinga ogol kik obed ogai mar duond od burano koro weche ma kamagi kod ng'ur maka gi kacha mano kaluwore kod ODM siro kata bedo kod UDA sirikal malach kanyo bende koro mag weche ma nitiere kanyo mantie jok ma siro kod jok ma ok sir kanyo makoro odiochieng' ma kawuono ODM ni kod romo ma itimo e dhowath nam chumbi kucho madhi rango wechego ma kelo mutni kata ma kelo pogruok kanyo gidhi rango wechego ni to en okang' mane monego bed ni giluwo sama koro gintiere tudruok kod piny owacho ni koro kanyo bende iyudo ka oganda kata josiasa mawuok e dhowath nam chumbi kacha bende wacho nang'o ni gin bende kaka koro romo kod lemo mar telo ne duond od bura mar ODM kaka gisebedo kuom kinde duto ka gisiro duond od burano kod mano senindo Raila Amolo Odinga ma bende koro Aisha Juma bende ne siro wach mane jowach ni koro chopo kinde ma coast bende koro onego bed ni tayo duond od burano ma bende giwacho ni koko bedo kamano to gin bende koro ginyalo kawo wuoth moro machielo e weche mag siasa gi koro kanyo bende yudo ka Godfrey Osotsi ma bende en achiel kuom jolup ogai mar duond od bura mar ODM wacho ni nodwaro mar mondo mi romo ma kamano oket chien kanyo ni kaluwore kinde ma sani nitiere wuodhe ma oko mag tije mag senet kanyo to wachne koro nobuon kanyo kowinji mano be ng'ur ma nitie go kanyo weche mantie ka bende koro omedo jiwre Cleophas ka ywaruok ma koro wacho ni nitiere kind Junet kaachiel kod Sifuna ma luwore kod wechego mag siro piny owacho kaachiel kod wechego mag yiero Cleophas ni en ang'o momiyo ni Raila Amolo Odinga nokokawo telo e yiero mokadho kanyo koro seyo ma ka kod kacha nitiere weche mag ODM pod dhi nyime ka koro Simbarati achiel kuom jolup ogai mar ODM wacho nang'o bedo ka tiyo kod piny owacho biro keto gi machiegni mar mondo mi ODM bende obi olos sirikal e yiero maluwo yiero mabiro mar higa 2027 mowacho ni ma achiel kuom weche ma bende koro gi lak seche onego bed ni giwacho ni en wach maber ahinya monego bed ni giketo nyime nikech owacho nang'o wuok kata tiyo oko mano nyiso ni gidhi bedo mabor kod telo to tiyo kod telo masani dhi keto gi machiegni gisomo weche ka kod kacha manya miyo gi gin bende kaka ODM gibi yud telo e yiero ma nyime kuro tok siro jatend piny Kenya William Ruto e yiero ma koro obiro mar higa 2027 ni kamano nyakoro mojwang' ma en sigana mantiere ite mar
abiriyo bathe kanyo nitie wach mar Kihika kod Karanja mago jotelo mayudore e kaunti man Nakuru. Mano kama girange kacha ni ero sani idonjo ne seneta mano ma Nakuru Tabitha Karanja kuom wacho weche mago matudo gavana ma Nakuru Susan Kihika gi weche mag mibadhi. Susan Kihika bende osewacho ni oyo en onge kod weche mag mibadhi mamiene. Iti mar aboro nyakoro mojong weche matimore do JSC man Judicial Service Commission koro dwaro mar mondo mi omigi teko mathoth mar duoko iwacho ni luor mano e kind joyal buche ma timbegi ok ni kare kata weche gi ok osebedo kadhi yo makare. Ma en jalup jakom e duol no mano mar Judicial Service Commission mano Isaac Ruto ka bende ne oloso kaka nyakoro mojong ida ne thuolo mar ng'iye kar kacha. Wach mara ne warang kar kae kapok waloko tanga warango ite mokwongo mar gazet mar The Standard. Nitie ite mar 10 kae ka jatend piny Kenya kono jogo mawuok Mount Kenya ni ok abi weu ngang. I'll not abandon you. President assures Mount Kenya residents. Mano kama jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua machon bende osendik picha oseket picha ne kar kanyo kowacho nane en owacho ni ojwangi kendo singo ok chop kare. Kizito wach makamano kato ang'erang' na ite mar 12 kama wane wachanga changa ma ng'ato madho to wacha siri te kaka nonege chok dar moro. Kilofas jatend piny Kenya William Ruto nyonitiere alam kanisa mar Kariki AIC mayudre kar chung' od bura modhaya kachacha kama nyonyiso oganda mar Masawa ni ok obonywang'ogi ni obro chung' kodgi kendo bro neno chopo gigo mane osingo ni yiero mokadho mar 2022 kanyo mowacho ni kawuono an jatend piny Kenya nikech sir manomiya un oganda mawuok god Kenya ne wawinjore kuom gigo mane onego beni watimoni to asingonu ni abro neno ni achopo singogo mano kaka ne onyiso oganda mawuok Masawa mar Kenya. Ma koro biro Kilofas ka koro weche mag siasa bende wacho ni nanga koro loko oganda Masawa mano sire kanyo bende nitie ka koro mane jalup ne Rigathi Gachagua bende koro dhi oketo ne makoro wacho ni got bedo mapoth koro tem mar mondo mi odogo manya ne ni to dhi bedo nade e yiero mabiro mar higa 2027 ni Kilofas. Nakoro mo jwang kowuok kanyo ite mar 12 nitie wacho ka Changa confession our idle bad talk exposed God's killer higa mar 2019 wacho ni mane higa ma Wycliffe Wafula Matanda wacho ni nonego jarit moro ma Otieno noka Joseph Shumaki mano wacho ni nene cyber cafe moro Webuye kaunti ma Bungoma mana twak mantiere kar kacha ma jok ma osemadho ndiwo ma wigi koro pong' ma koro giwacho mana thing 1 thing 2 weche mathoth ahinya mantiere kar kanyo matimre gima twak ma kama gino kelo kendo en midhiero manokelne anyuola manowito ng'atni magihero. Kilofas sigana ma kamae kama ne koro achich bang' ka nosedhi madho changa koro nowacho kaka ne onego chuk dar mane rito kamoro kanyo e Kilofas. Mane mimi wacho ni Kilofas kidwa ng'eyo siri mar gweng' to dhi many ng'ama madhe changa unyalo nyisi siri mar gweng' te gigo matimre ni jogo wacho adieri. Koro en bende tok madho changa nodhi owacho kaka ochuk darni ne onege kanyo ma bende nomiye kum mane mokwongo ne omiye kum mar nek to noduogo loke koro omiye kum mar twe kuom ngimane duto. Koro mane gima osebedo ka ji wachoga ni kidwa ng'eyo siri mar gweng' Kilofas to manya jochanga gi bro nyisi siri gimoro amora matimre. Koro mae bende ite ne chwerno ka kanyo bang' kosedhi omadho munano Kilofas ochako wacha chako gola duto te mantie chunye duto te mong'eyo makoro mae nodhi obedo mise motegno e bura mani yalo mar nekni kamano nyakoro mogo joma dhi ite mar 15 kwa loro gazet ma en machinglo wach mineno mana kar ka Kizito amwa mede ka gi wach mogik wadonjo ka weche mag tuke welo keso donjo kar kachiel ka ng'ikono mana mantiere kar kanyo koro mojwang' odhi osom sigana momore kar kachiel mantiere kar ka en tipo nyakoro mojwang' makirango ndike kacha ni top schools only entrance koro mojwang' malo kacha to nitie jok mahuyo gi ndege entrance mamoko ni malo
jathija chan moro nitie piny kache kone ni dot mikalo ka en merit tiende ni gino ma itiyo matek miyudo dot no lor wacho ni skunde go man malo kata national school skunde mwang'eyo ni beyo skunde ma kata mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nowacho ni skunde gi mabeyo Alliance Mango ni tere jok moko kanyo koro skul dot idonjo kod kaka ng'ato timo e penj mano kaka ondike kanyo ma nyathi jachan biro koting'o boke maler kochopo to full nitiere dot nyiso nang'o ok onya donjo nikech koro chano dhi modiye to malo kucho nitiere kaka idonjo iwacho ni jogo monyalo mandeke fuyo godo jogo man gi lwetgi mor gito nyithindegi kata onge merit kilo fast to gisoyo gi malo tuchi moro motuch malo wi skul kanyo ema koro ndeke fuyo papa koni tisoyo gi iwacho ni pesa timo mathoth koro pesa timo gidonjo to nyathi jachan to dong chien kacha go bokne omako dhoge nono isiemone mana dot ni kae idonjo gi merit to merit no dhi olor nikech onge omenda modhi donjo godo kilo fast nyathi jachan bende dwaro somo nyathi jachan bende onego bed kod oboke nyathi jachan onego bed kod degree kora mo kajwang' en sachiel mar okinyi ma kawuono kae mae ma kelowa e giko mar nono ma gazet som gazet momori kae gazet mar The Standard ka ondiko Junet's Rough Ride some ane kar kae bere kod ng'eyo ni to chal nade tuke nitiere kar kae Kenya ochake yo machal nade tukego mago mag World Cross Country Championships nyakoro mag jogo mantiere kar kanyo ibedo gi thuolo mag somo gi kiny manono gazet machielo bende mantiere kar ka anyinga Cleophas Luoje gi subo kanyo kwara mokiewo nyaka sango doko kae kod welo an ka gi wuod Asembo Asembo weche mang'eny otimore koro mo jwang' holiday ni arimo were December nyaka kawuono ang' okunwa seme magawa nyatike Migori antiere ka kod Kennedy Ochola Willis Odembe bende ang' kunwa mathoth motimore Asembo to seme magawa bende tournaments obedo mang'eny tournaments gi oyude ang'o bende timo poaching koso timo coaching koso timo scouting koro mo jwang' bende nyathi moro mokawe tournament mar biro Gor Mahia Youth penjo ne adhi penja ne Ochola e kind penjo mamoko ma pod ntiere kar ka e kind timbe mamoko ang'e ni moko Willis Odembe bende nyalo kawo oterne yawuot Ateta kata Ochola mane loso gi Amorim ma Amorim odhi dala owene mana yawuot Fletcher pap omedo gi yawuoyi moko mawuok Seme Magawa madhi Manchester United under 18 koso under 13 wakaw ywedo kod weche mag tuke kik dhi mabor Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano.
Dial *860*419# to get In Christ Alone as your Skiza tune. Sakwa